Okang'o ming'eyo cha. Achacho ga mulo chach ni chach. Lakini ka wona tere mos nikech report osomo awiye. Poko somo. Ineno report kacha. Nitiere recommendation mar enacting law miluongo ni Economic and Social Rights Bill. Madhi ng'iyo weche mag Article 43. Health, chiemo, sikunde, weche machal kamago. Omulo poko somo mano ni kacha. Koro gimoyiso plan magi loso gi ang'o miyo ne joka kelo report cha recommendation machal kamacha ichungwa na ni kacha Aaron Cherio ne ni kacha Nambilianga ne ni kacha to gi Asano mar ne ni kacha mago jogi te mago lange ang'o miyo ne giyie nikech ging'eyo ni loso duoko nengo ngima piny ok en gima ginyalo timo ka gidwaro no nyaka gibed consultative gi winjre gi joma moko to Azimio no kelo paro mar Azimio en ni ere kaka inyalo duok nengo ngima piny mamiyo ganda bedo gi pesa e mfuko gi gin mane giwacho ni mondo ji obed gi pesa e mfuko gi to king'iyo gik ma gitimo gikawo pesa oko sani koro wacho ni Eurobond ma sani diu monego bed ni chulo nokawe higa 2014 ng'ama ne president Uhuru ng'ama ne deputy Ruto ndalo ne girwako sidi mar ochere tai marakwar gibano sati join to the hip owete kawuono to giwacho niya ni Eurobond no ne mar Jubilee ng'ama ne Jubilee gine mane ginie Jubilee koro gichul gowi no mos ka gi smile ka gi nyiero namba 2 wang'eyo ni nikechara da we report ni ji mang'eny biro wuoyo openjo ni owacho ni ne wawacho ni okwabi keto kokwa nikech luor ni samoro jomoko dhi wito iwinjo no okwabi keto kokwa ka onge cost of living mana dier ne wawacho ni ka onge cost of living madhi konyo oganda wan okwabi keto kokwa kora dwa penje miya report mineno kane jo okete kokgi ka diponi ingo ikete mesa ka namba 2 wan pokwa wacho ni report rach report ber gimwa wacho report osegol report en pages 296 en gi paragraph 820 isome mos kiwinje mandi gi marela mondo dinga timo sani pod osome mos osome mbele ka to wabiro bedo gi buchwa to wacho ni report ni gik mane wadwar ne jopiny be wayudo koso kwa yudo mane gima biro go iparo ni be nitiere wach mar siasa iye mar ng'ama dhi yudo telo gi lemo makamano momulo wacho ni ing'eno mulo en ja Kenya Kwanza to Kenya Kwanza ing'eyo gi propaganda chakre jatendgi kama ka gibiro piny gina propaganda wacho ni ng'ana riambo seche te ng'ana riambo kendo mane kitgi wan gi mwang'eyo ni siasa bed maonge to Azimio onge siasa mar lemo mar weche molosi gi kiparo kaka na chako na wacho ni opposition leader magilaro nwani magikonowani mano ne pachgi eri enad koka wan onge chieng' mano wakelo agenda mar opposition leader no kwakelo obedo accepted nikech okwan Azimio kende mano oriwo pachgi jopiny nogolo pachgi kisomo report ing'ama jakwambo gi keyo in gi report adwa ni ng'i ni wach mar opposition leader gi prime cabinet secretary ji adi manogolo pachgi ichak kotu stakeholder opogore Azimio Kenya Kwanza ibiro yudo ka nitiere ji 270 mogolo pachgi e wachno ok en Azimio kende to ka report